Ramogi kamana nya kum ketera Ramogi TV ka ndi une wang sai chenro maro marangich welo mai kama kelo ni weche manyien mosebedo ka timore pacho ka ndi godu gi jaloko maro men Wilson Ochoka jaka buoch ko beta Wilson ageno ni gani ochako maber andro mai ka ango neni iga mwantiere ni warwaki kabisa kendo Ramogi TV ka bange wadhi go mbaka gi jaduong Hesbon Omolo men jalonye weche mag uchumi gimomiyo jopiny ywak ni uchumi ni matek to World Bank to wacho ni uchumi ma Kenya kama riga mar 2024 dhi dongo gi atamalo 5.2 to karang'o me jopiny ok winj dongruok mar uchumi ni to seche ma koro piny tek goro sani ni ang'o ma nyaka koro jopiny tim monde ka koro dak obed mayom mane mbaka mwadhi go gi Hesbon Omolo men jalonye weche mag uchumi wadwaro winjo pachi 2-3-6-0-0 mane kaka inyalo yudo nyiso kamine Ramogi TV gi pachi wach mar dongruok mar uchumi ni mano mbaka mombro go e buch jopiny sa deke wang'e chap lakini sani an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi deno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango kwani se yudo English yudo Kiswahili yudo ini dhi timo ng'igi mondo wayud duoko makaber to waduoke kata kawuono ka kiny piny pokoro wayud duoko wa jopuonjre manotimo KCSE skund sekondar ma Oruba ong'anyo ka kwedo duoko magiyudo e penjno shida mango nani nyako to noluonga e skul mar chuo kora kwaya jok manyalo konya nokonya mondo adhi secondary school nyako more county ma Siaya nigi achiedh nade bang' sirikal luonge sikundi ya wuoi malenana kutoka jana mpaka sasa tunajua kweli ameaga tayari. Msichana kama huyo kutuacha sio jambo nzuri. Nyako ma jigni 16 otho e aora Chani akatemo goyo picha manyasani motisi ni selfie. Kamano kuketera Ramogi TV kain ni riwruog governors okwedo report komiti mane nono lokruoge sekta mar somo giwacho ni paro mar chwalo chenro duto mag somo kokalo sirikal mamalo ok ni kare kaka Judith Omondi lero governors ywak ni chenro mag basari owinjore odong e lwetgi kako sibedo chakre yang sirikand gwenge dweche mohewa adek bang' pud somo pedho paro mag lipod somo ni jatend piny riwruok mar governors owuok mar kwedo lipodno magikoni rocho ratiro maggi kaka oyangi katiba mar Kenya. Mokwongo e gik ma governors gi kwedo en bedo ni ripodno yango ni owinjo bed kod duol achiel mabiro tayo chenro mag somo kama oriwo mag nasari ma osebedo kanie button counties. The establishment of a comprehensive school system where all levels of learning are headed by one head of institution without regard to delineated functions in the constitution. We note that there is no accountability framework provided for the proposed head of institutions to the counties regarding the management of pre-primary school. Gikoni piny owacho mamalo pok ne ochiwo sir ne somo mag nasari kendo bedo ni koro gikawe to gidwa sir mag counties ok bi nyalore. The national government, the GOK and the Ministry of Education has never funded a single event, a single function in ECD. Everything you see in ECD today, infrastructure that has been done, teachers that have been written, any learning materials that have been provided by the Council of Governors. So when I hear conversation from Parliament saying that they want to take back the money in the shareable revenue to pay TSC, what do they take what does not exist in the first place? Elipoda pudno bende ne owal commissioner mag counties kaka jokombe mag board mar some counties gino mabende governors koni nie tok chik kendo githichore mabor kod lipodno ka gikoni paro mane gichwalo ne ok oketie tim. Council of Governors categorically does not agree and rejects the recommendations in entirety to the extent that they undermine the basic structure and framework of the Constitution. Number 2, the Council of Governors hereby withdraws its participation from any process that seeks to legislate the recommendations contained in the report. Nyaka sani chano chwal moko kuom paro manie lipodno e od bura mondo bed chike ka ketgi e tim. Judith Omondi, Ramogi TV. Deko mar omenda mar aguch NGCDF kelo achiedh nade ne jonyuol mosebedo ka geno kuom omenda mag basari ne siro somb nyithindgi. Jonyuol osebedo ka monjo apise mag NGCDF e gwenge mapacho kaka bandho resruok mar yudo omenda go eko. Jafwambo mar Millicent Adhiambo miwa ler mawachni.
Rapis piny owacho mar National Government Constituency Development Funds ma Kisumu Central e kaunti ma Kisumu. Jonyuol mawuok kar chung' od bura ma Kisumu Central oyuoro karomgi mar nono ndach omenda mar National Government Constituencies Development Funds makonyoga e siro som nyithindegi. Picha mako ka moko kuom jonyuol loso kendgi, moko to biyo pi wang'gi gikia kuma gichom. Penjogi en ni omenda mag basari mawuok e Aguch National Government Constituencies Development Funds ni kanye? Iko na watoto 4. Moja iko kwa Youth Polytechnic, moja iko inaingia kwa Ringa Secondary School, wawili iko kwa Form 4 inaingia kwa Form 4 na nakosa pesa. Kwa penjo pesa tinyiswane onge pesa mosekel kata matin. Onge gimoro amora mantiere. Mae gimokawa gi buok kendo kawa kod luoro. Jonyuol kwayo sirikal mondo ket chenro mag somo nyime motelo ne chenro mamoko kaka gedo mag udi masani sirikal chwalo. Ka uso nyoyo eka asunguka goma estate eka goko gideri na pita ndo watoto wapate kitu anaweza rudi kukula kwa nyumba. Omia kuwayo Ruto kamogere ot gorofni kanye sai wegero ot wanwa inyore kama jonyuol. Miyo ewa kwani serikal any given time wach gimi nyalo timo to we wuondo jopiny nikech kiwuondo jopiny to kendo mano koro dhi marach. E kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya midhiero en mano ka jonyuol ywago basari. Board mar National Government Constituency Development Funds ma Ugunja yango ni pek osebedo ka jopiny pong'o apisegi pile ka pile. Wan kod pressure kuom jonyuol biro ofis kae, nyithindgi mancho dhi skul, nitie moseduoke dala, to onge gima nyalo timo nikech up to now onge pesa mose receive from the board. Jod bura mamalo nyose chiwo ndalo 7 kochakore nyoro mondo sirikal ochwal omenda mag National Government Constituencies Development Funds ne siro jopuonjre madonjo e skul. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jopuonjre manyocha otimo penj mar klas 12 KCSE skund sekondar ma Oruba e kaunti ma Migori ne obago ng'anyo nyaka e apisi mag migawo mar somo e kaunti no ka giywak ni ok girwako duoko ma giyudo e penjno endo. Minded mag jopuonjre 76 mag skund no yudo grade mar D kod E. Gino magiwacho ni omako gi buok maduong'. E seche moko kuom jopuonjre nyiso morgi kuom duoko maber mar penjo ma kata 12 mar higa 2013. Moko kuom jopuonjre e kaunti ma Migori ko chuny gi lit bang' yudo duoko mapiny. Jopuonjre mane otimo penj e skund sekondar ma yawuoyi mar Oruba e sub-kaunti ma Suna West gin moko kuom jopuonjrego ma bende koro ok mor kod duoko mar pinyni. Igang'wen janyuol chulo ni school fees to bang' iya gi D-. D- itero kanye idhi dogo tich kanye kwani iseyudo E, English yudo E, Kiswahili yudo E, ni dhi timo ang'o? Nyiswa gimunyalo timnwa gimunyalo timonwa. Wainyore jonyuol be inyore. Wan papers wa kinya ng'igi kendo ng'igi mondo wayud duoko makaber to waduoke kata kawuono ka kiny piny pokoru wayud duoko wa. Asebedo ka perform below C plain pok na yudoga for sure. Sani makoro ni school bedo change to boys ni. Diere mane wan gi mix te mane watero ji university ni kaka nyoro koro kaka wasomo ya migo wane kuono mapoko dwaro ne ni kuono koro emo wayudo diwate. Jopuonjegi ne obago ng'anyo mar nyiso ich wang' margi nyaka apisno mar director ma ochwechego mag somo e kaunti ma Migori ka giramo ni duoko mar piny ma giyudo ok nyisi gima ne gigeno. Pre-mock na yudo C plain, mock was C+, post-mock was B-. Masan target na kang'iyo kalure gi internals man watimo nabedo ka improve. Sani na aim B+, maka duogo sani ayudo D+, makia subject masebedo ka perform D zote. Gino buogowa jothurwa. Ginie nitie kaka wapare wan kaka ncho ng'eye ne wadhi tero ji mang'eny university. Japuonj maduong' mar skund sekondari ma Oruba Thomas Obunga ne owacho ni duoko no to ni piny ka ipimo kod mane gigeno. Kata kamano gidhi bedo piny kaka board mondo ging'iyo okenge ma ginyalo kawo. Kata bed ni tend sikul ni wach ni duoko gibiro keto ayanga bang' nonro maling'ling' nyiso
ni kuom jopuonje 75 notimo penj e skundni, mana jopuonje 2 kende ema oyudo gredno mar C-, ka modong' to ntieko gredno mar D kadok piny. Komachielo jopuonj kaachiel kod jopuonjre e skund sekondano mar Kamagambo Adventist ne obago nyasi mar nyiso morgi bang' skul otimo maber e penj maduong' mar higa mar 2023. Wamor gi duoko mane wayudo higani nikech nyithindwa nokalo, ne wayudo min mar 8.4 ma en min maduong' miyudo gi skunde madongo. Moko kuom jokanye sekta mar somo dwaro mondo migawo mar somo koro keto kengi makare mar neno ni kuo mar piny koro dok piny kendo nono bende koro tim makare. Gima dwarore en bedo jadiera. Wan kaka Adventist institutions, mano gima ne wagole pachwa chon ni kuo mar penj ok wanyal donje. Wach kuo mar penj ni ok wadawuoye to wang'eyo nodhi mbele. Nyaka sani jopuonjre bende koro ywak ni nono ok ne otim makare, mabende omiyo nyaka sani koro girem dwaro mondo koro kalatese koro rang kendo mondo adieri koro yangre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Achiedh nade koro mako jopuonjre moro ma nyako ma jahigni 14 manyocha timo penj mar KCPE e kaunti ma Siaya bang' sirikal yiero ne sikund sekondar mar yawuoyi. Gloria Adhiambo Oweno manoyudo max 389 e penj mar klas 8 ma higa mokalo skund primary ma Nyalgunga mantiere sub county ma Lego Usonga nobuok bang' yudo boke mar donje klas 9 e skund yawuoyi maduong' mar Lenana. Simpros Okinda ni kod ler mar wachni. Wuoth tero achiel kachiel nyaka dala gi Gloria Adhiambo Owino mantiere gweng' mar Nyalgunga e sub county ma Lego Usonga. Ka wayudo ka Gloria kaachiel kod moko kuom anyuola mare odich kod tijegi mapile ka pile. Gloria e nyathi manotimo maber ahinya e skundgi kanoyudo maksi 389 e skund primar mar Nyalgunga manorome dhi e skul maduong' kidieny mar National. Gino manomore ahinya kaachiel kod anyuola mare. Mor ma kata kamano nong'ad machuok tok fweny ni ne oluonge skund sekondar mar yawuoyi mar Lenana. Skul manoluonga en Lenana skul ma bang'e naduoga yudo ne en skund boys. Tan nandiko skunde kaka Alliance, Rangala, Kisumu Girls, Sega kod Sinaga. Skul magombo dhi kind magwen wana Kisumu Girls. Chenro mag temo loko skul ne Gloria pok onyago olemo kako ranyuola chunygi dang' ni lek mar nyathigi mar bedo laktar nyalo biro gore e lwanda. Anofwenyo ni skul ni mar yawuoyi to ng'ama ne wakwongo gochone ne en teacher mar skundwa ma Nyalgunga. En kane wagochone to nyisa mnana ayud kaka nyaka ondiga to mondo wadhi Rangala Girls mondo wakwa chance. To Rangala Girls kuma dak e Nyalgunga ka iboro ma kidhi peng tidhi 200. Koro ne waonge fare sechego mok ne wadhi. Gloria kod anyuola mare koro ni kod achiedh nade mathoth kaluwore ni kopogore kod ne luonge skund yawuoyi gionge bende nyalo mar chulo fees mondo Gloria sombe odhi. Shida mango nani nyako to noluonga e skul mar chuo. Kora koya jok manyalo konya nokonya mondo adhi secondary school. Min Gloria Margaret Awuor wacho ni oseyudo ng'ikruok mathoth e temo manyo sir mar somo kotiyo gi oboke mar skund yawuoyi ne nyare. Asetemo kwa basari kamoro amora to tama nikech kaka ne omiye form mar nyathi mawuoyi to nyathi manyako. Kalo to nokalo maber gi max 389. Atimatima contract mag puodho gi. Gloria koro riwre e listi mar jopuonjre manotimo maber e penj mar klas 8 mar higa mokalo, makata kamano chan nyalo mono dhi nyime kod somo margi. Simpros Okinda, Ramogi TV. Piny owacho koro dwaro mondo doho mar apil owit oko chik mar doho mamalo manyocha ochungo chenro manyien mar okumba mar thieth midendo ni SHIF. Sirikal wacho ni chik manochiw higa mokalo dwe mar 11 mar chungo SHIF koro tuono oganda mar jo-Kenya chenro mag thieth. Okinde mag sirikal onyiso jong'ad bura ni jotuo ok nyal yudo thieth nikech chikno ka gimedo ni NHIF to sani koro ok ti. Doho biro golo ng'eto chieng' tich abich mar kapo ni chikno ibiro wit oko koso oyo. Kwakani jatend piny Kenya William Ruto singo mar gore kod mibadhi e bad migepe duto mag piny owacho maonge dok chien. Kanolose kaunti ma Laikipia e kinde yawo chenro mag dongruok,
Ruto wacho ni midhiero adek madongo ema duoko Kenya chien, ma en mibadhi, telo maonge gi lony kaachiel gi ich lach. Jotelo mag Kenya Kwanza mane oteno Ruto e limbeno bende odok ne jatend piny Kenya e weche mosebedo kowacho e bad migawo mar doho. Nimesema ufisadi anywhere, ufisadi in the executive, ufisadi kule kwenye legislature, ufisadi kule kwenye mahakama, lazima tupigane naye, kwa sababu three things are taking us backwards, have held our country hostage forever, and have caused the transformation of Kenya to be delayed and delayed. Three things: incompetent leadership, vested interest, and corruption. And we must deal decisively with all of them. Jod bura mag Ford Kenya manie sirikand Kenya Kwanza wuok apiaya kaseyo sirikal kuom rem chopo singo mage. Jod bura go kotelnegi kod jaod bura matonga Ren miluongo ni John Chikati olero ni jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo singo mar gero apeini moko e kaunti ma Bungoma kod chulo jopur omenda, to kata kamano mano pok otimore nyaka sani. Jod bura go wacho ni sani koro jopiny oketo gi tesre ma ok ginyal kata dok pacho ni mar pok ochop kare singo manomigi. When we were campaigning, we promised people of Bungoma that we will be able in 1 year complete all the stalled projects. Misihu Brigadier, Dorofu Kandui, Musikoma going to Mungatsi, and many other projects. Up to now, 1 year down the line, no single stalled project has been completed, or even a process of starting that road has been initiated. I remember His Excellency the President, when he was giving the State of the Nation address on the floor, he said farmers will be paid their arrears before Christmas. In fact, he promised them a Christmas gift. We ran with that message to our farmers. The farmers waited until Christmas time. There were no payments. We told them we are going to get paid after Christmas. No payments. We promised them that we are going to at least push so that we ensure they get paid before schools open. Right now, up to now, no farmers' arrears have been released, and it is very, very, very painful. Tunataka kuwaona kule Bungoma wakizindua miradi kama hii. Murkomen hajazuru mkoa wa Magharibi tangu tupite kura kama Kenya Kwanza. Tumemwona pembe zote, wamekuwa wanafanya mazoezi na kukimbia mbio za nyika pembe mbalimbali za nchi ya Kenya. Bungoma iwaje hawaji kulipa madeni ya kisiasa ambayo kwayo tulitoa jasho na kusaga meno. Wadhi yuyo moro machuo ka endi wengi anenu wacho na ng'eri adek auchiel nono aneno ka ntiere ka wacho ni Ramogi TV ma Arthur Gina nyakwara Rwa mar Kisumu tieng're. Aneno ka wach mar somo ni ka kidek odhi dhi kumarach. Kechere kaka nyako nyalo yudo barua miluongo godo skunde chuo. Mudugo mendi gi dongere ni really. Ramogi TV okamor gi duoko mag penj ni mar nen gi chochni. Ma Isaac Sala Jamisambi. Ramogi TV ma Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago amor gi Ramogi TV pile. Amoso baba wa Singa Odongo kod Miss Singa nyakwara Tieno. Erokamano ahinya. Meduru mana oro ote uari adek auchiel nonone kako nyalo yudo gisa kamine ni Ramogi TV bende makamu pod arito ote mari mondo winja ni wacho nang'e wach ni waduru mag daka moko matin kik dhi mabor ahinya. Gima important minyaki tim en ni ikawo lo itero for testing. Kisetero lo for testing, to test bro ng'isi ni gimidwa pidho no dwaro gini gi gini gi gini. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. It berne nang'o oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Sami pidhe odwaro pi mang'eny, but kakimedo dhi mbele pigno nyaka reduce. Kech ka pi obedo mang'eny e tiende, to ibro neno kata sama ng'irango ibro neno ka leaves gi lokore yellow. Nimeguess airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Yes. Aje?
Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agents inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Shosho. Chiko. Nipotea. Angalia hapo kwa buchari kanjia kako hapo. Oh. Shosho. Airtel Money makes your life kidogo better. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Yes. Aje? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agents inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Shosho. Chiko. Nipotea. Angalia hapo kwa buchari kanjia kako hapo. Oh. Shosho. Airtel Money makes your life kidogo better. Erokamano kuom keto Ramogi TV kae wadhi ane mbele gi weche manyien ni nyako moro ma jahigni 16 ma ja klas 11 otho e aora Chania kane otemo goyo picha manyasani mitiso ni selfie. Familia mar nyadendi nodong' kod kuyo bang' tho mar nyakono mawuok e gweng' ma Kamunyu e kaunti mar Kiambu. Nyakono ne en japuonjre e sikund sekondari mar St. Joseph Nditini. Yangore ni nyo kier ma pi oywaye odhiambo manyoro e kinde mane gin kanyakla kod jowetegi mamoko ariyo. Nyakono nyosi ikore ne yawo sikul okinyi ma kawuono. Menyo mar ringre pod dhi nyime. Kutoka jana mpaka sasa tunajua kweli ameaga tayari. Ni vizuri kama tunaweza pata hiyo mwili wake yake tuweze kuifika, ni vizuri ili hiyo mambo ifike mwisho, sababu ifika. Ningetaka kusema tu hawa watoto wetu kama wanataka kupigwa picha, kuna mahara kwingi wanaweza kwenda wapigiwe picha, lakini sio kama huku kwenye mto. Ungeomba sana sana wakati kunatokea janga kama hili, timu ya County Rescue Team iwe na watu wengi experts ambao wanaweza kuja na kutatua jambo kama hili. Msichana kama huyo kutuacha sio jambo nzuri, hata kwetu tuna shida. Kwa hivyo Mungu atusaidie hiyo mwili ipatikane. Piny owacho lando chako chenro mar tiego jochiw arita ne joma idewo kata VIPs. Chiwo arita e kuonde tongona kod kuonde mamoko mong'ere kaka bongsas. Chenro mageto e lai makare mar chiwo arita e sekta no endo. Jochiw arita go ibiro mi namba bang' yudo tiegruok, ka bende ibiro migi lesen kod otese mapuodhogi kaka certificates kaka jochiw arita. Maendi biro bang' bongsas moko manorakore gi apisas mag Nakada e kinde timo apedha e magawa moro. Mano kelo hinyruok nyaka ne jofwambo bende. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En tiegruok makoro biro chiwo thuolo ne jochiw arita kata bouncers mar bedo kod lony ewi kaka gitawo chenro mag chiwo arita ne jogo ma idewo kuonde tongona kod kuonde mamoko e pachoka. We don't want a situation where you wake up one morning, you watch a movie on Netflix about prison break,
and you get inspiration, and you say you are a security expert. Mama yange gi director mar dul marango kembe mag chukdar kod jochiwarita ma okondike gi sirikal Fazul Mohammed eromo mano kelo kanyakla jochiwarita go. Kamo yangoe ni chenro no biro kelo luor mowinjore ne sekta no kendo puonjo jochiwarita go e yore mowinjore gi tago do chenro maggi. The people who have attended here today, let them come and pick a free copy of this act from the office. This initiative is a critical pillar in government broader security reform agenda, and particularly a great milestone in addressing various skills and knowledge gaps existing within yourselves. Bang' yudo tiegruok makamano, jochiwarita go biro yudo boke kod lesen kaachiel gi nonro maggi mabiro miyo yang-gi gi piny owacho kod oganda. After going through this training, you are going to graduate from an elaborate course in professionalism, conflict resolution, proficiency, search expertise. Consider it this as private security 101. Kama una certificate yote, hii ndio itakuwa certificate ya kwanza utakuwa nayo na jina yako. And if your client, if your employer has altered your contractual obligations, or they have contravened your rights as a private security personnel, you can officially now do what? The law will take its recourse mechanism. Okwa jochiwarita mondo mi obed jogo makweyo tulo, ponono ni tulo muoch, kendo girito ganda kabende okwa mondo mi giti kanyakla gi obila kod apisas mag piny owacho kar monjogi. You have a duty to cooperate with the national security organs. You are not an alien, you are not operating in space, you are operating within a legal framework. You are not an auxiliary of the security systems in this country. You are part of the national security infrastructure. Mabiro bang' jochiwarita ma otese ni bongsa maroma par kod manager mar magawa moro mantiere boma ma Nairobi no ochwali e doho ma Milimani kama nodonye gi ketho abiriyo kama oting'o kelo hinyruok ne jofwambo moko manoriko kawo tipo e kinde mane apisas mag Nakada ne timo pedha e magawa no, uso math mar shisha e tok chik kod ketho mamoko duto mane gikwero. In count number 5, you've all been charged with the offense of assault in execution of duty. Particulars of that on the 5th day of January 2024. Nowe gi thuolo gi omenda maching maromo siling 30,000 kod rambun maromo siling 100,000 kama ni jamargi nowe gi siling 10,000 maching. Burano ibiro winj kendo tarik 24 dwe ni. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osingo ne jodak mawuok e alwora mar kar thieth ma Wangwe Health Center e kar chung' od bura ma Karachuonyo ni migawo mar thieth e sirkande dhi loso moko kuom pek ma jopiny wacho ni gisebedo ka gineno e kinde ka kinde ma osewuok e chenro mag thieth madhi nyime e yo makare mar osiptandno. Jopiny mane ni e alwora mar kar thieth ma Wangwe Health Center ne ogolo ng'ur ka giwacho ni osiptandno sani ok chiw thieth ne jopiny e yo makare kaluwore gi onge mag yedhe, onge mar teko mar sitima kod pi. Bende giywak ni jochiw thieth bende osebedo ka keto nyawo e tich. Ywak ma kamago ne omiyo Gavana Wanga kod apisas mag migawo mar thieth e kauntino timo limbe e osiptandno kendo bang' sidho chenro mar keyo yedhe ute thieth manie kaunti nendo. Wago kodi mbaka iye kacha kikwano gik moko kaka onego bedi taro na ng'isi ni e tok mano yulo nitie ka. Adieri ni wabiro ka gi chief officer kwa biro ka saa 2 okinyi. Wabedo nyaka ka saa 2 gi dakika 45 pok oyaw ka ng'ato timore nade onge. Ingeni an ok da bed ka pile ka pile na cheko facility. But kakoro alam wuok taringo mabiro mwabedo gi chief officer ka ma wanwang'o ka yulo nitie ka. Omiyo kata tim manang'o kata kel gik moko duto te lokruok nyaka bedi e facility. Level 4 facilities and above oktere. Nikech gin gi pesa ma ging'iogo yedhe kigin. Koro magi tere level 3 facilities and below 25 million. Wan une muyierowa. Koro ing'eni jatendi ok isiem wang'e ahinya. Koro une jotenda. Koro kata ka nusedhi e radio kamano ok dasiem wang'u. Dawach mana ni kik timre kamano chieng' machielo. Mana katamo wang'u. Eka koro udhi kanye e radio. Yulo onge. Yulo. Ano ka yul. Koro ng'ata ma nigi tich. Kik yule tich.
Piny owacho chako kang' mar kongo kar jota dundo mar jatend piny mantiere gwenge ma Takwel e kaunti ma West Pokot. Odno ne oyudo nyadhi higni mag 90 e kinde loch mane ntiere jatend piny mosenindo Daniel Arap Moi. To kata obedo ni odno ne nigi loch kanyo, sani to tinde nocho jwang'e mabe wach ma jopiny ok oyiego. George Bati miwa ler. E genga ora ma Takwel e kaunti ma West Pokot, wayudo kar jota dundo mar jatend piny. E higni mag 90 ka ok ne donje gi ng'ata ng'ata. Nimar joma ne rito odni e kindeno ne gin kweth apisa mane kod lony moyiedhi. Kidonje iye sani, chal mare mako dhok. Jodak maka paro kaka ne ochalo e higni mag 90, mane en jatend piny mosenindo Daniel Arap Moi, ne onindo ka e limbe mare nyandwat mar Romo mar Okak, kendo bago romo mar jotend migepe, wach mapod omoko e pach jodak. Moi aliweza kuja na ministers wote na kalala hapa mpaka Wapokot na Turkana pia walichinjiwa ng'ombe 12. Na wakati hiyo nilikuwa kijana kabisa. So mzee Moi alitutembelea mwaka wa 1992. Alikuja na cabinet yake, alipenda hii area sana. Na siku alilala hapa, wenyeji walinufaika sana. Odni ne oger kod telo mochung' ne dongruok e alwora mar Hoho mar Kerio KVDA, kaluwore kod alwora ma pichni kendo maywa wang', mane otim mondo tend piny oyud kama ne ginyalo jotie ka gilimo gwenge mag West Pokot. Jodak koni gedo mar kar jota dundo mar jatend piny e gwengego ne ojiwo chumi makono e kinde mokalo. The president wetu William Ruto maybe ndo taweza kuja na improve facility to look like other facilities huko area yetu ya Kenya. Kata ni odni ne osejwang', piny owacho kokalo kuom telo mang'iyo dongruok e gwenge mag Hoho mar Kerio KVDA ochako kendo chenro mar konge mondo mi odog kaka ne en e kinde mokalo. Sehemu hiyo tutarudisha katika hali yake ya kawaida au ile ya zamani ambayo watu walijua. Mambo ya swimming pool na manyumba karibu 56 zitakuwa rehabilitated, ikiweko pia ile ambaye His Excellency Rais Moi alipenda. Odni ma jopiny koni ne ojiwo arita kod achiel mar oganda e kind Jopokot kod Turkana ma osebedo kod sigwe kindgi, omiyo kongo mare ochako duoko geno ka jopiny koni gin kod geno ni kongo mare dhi jiwo arita ma osebedo korochore kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma inyayo kod kuo mag jamni. George Bati, Ramogi TV. Luoro mar gamo tuoche sani okwako jodak e gweng' ma Ziwani e kar od bura ma Mvita mani Mombasa bang' pi oula mokikore gi pi taka donjore e udigi. Maendi gikoni timore kaluwore gi dinruok mar odundu makeyo pi taka, gino ma ochunogi ni nyaka koro gidar. George Aoko nigi ler mar wachni. E thuolo mar dweche 2 sani, ma e kaka paw tuke ma Ziwani Lasco osebedo kachalo. Pi oula mokikore gi pi taka otimonewa kaluwore gi gino mikoni en dinruok mag odundu matero pi taka. Siweji tupo ambayo imekaa hapa ndani. Watoto wenyewe hawezi kucheza, watoto wenyewe ni wagonjwa, mahospitali tunaenda tukirudi. Naona ni siweji zote zimelipuka huko ndani ya manyumba. Kama vile mlivyoona hata pale mnakuja kwenye mitaro zile ndani za nyumba ni siweji hizo. Wenye nyumba wenyewe baadhi yao wamehama, wapangaji pia wamehama. Toka wakati wengine walikula Disemba, walikula Christmas ndani ya maji, wakala mwaka mpya ndani ya maji. Skuli leo zimefunguliwa, bado watoto hawajulikani wataenda shule vipi. Thoth utemani alworani bende sani odongunda bang' wegi dar kaluwore gi pi mamwomore nyaka e udi. Giywak ni kata bang' chwalo ng'ur margi ne tend county onge okang' malong'o ma osekaw mar temo tieko midhiero no. Sasa hivi venye mwaniona nishakuwa chura, nalala kwa maji, naishi kwa maji. Nitahama niende wapi? Ukitoka ukirudi sufuria hakuna, ukienda ukirudi jiko hakuna. Utaenda wapi? Sasa tunabambana tuna umbu. Asisikii dawa ya umbu, asisikii neti. Umbu hata ukikanyaga maji unawashwa sasa. Hata mimi nina maalama hapa kwa miguu, nawashwa tu. Maalama tu. Tumeenda hospitali, tumeenda makemisi kutafuta dawa tujipake, lakini wapi? Kitu ambayo tunataka ni hii maji ifanywe drainage, maji ifanye nini? Ipite. Niyo kitu tu shida ambayo ikapa peke yake. Luoro margi en ni tuoche mikelo gi pi mochido kidek nyorogi to chutho jogo maonge kuonde manyalo dhi jotie. Maji yanasakama kwa sababu kuna blockage kule mbele. Na yeye bwana governor alikuja mwenyewe akaona na akajua na akasema kwamba ikiwezekana hata ile barabara kubomolewa ibomolewe. Lakini sasa paka sasa mwezi wa 3 uelekea hatujaona hiyo ahadi yake kutekeleza. Naweza sema approximately ametumia kama more than 20 million kuhost hizo fireworks manini, lakini iweza shindwa kutumia 1 million ama 2 million hapa hata ifiki kutengeza ama kuvunja ile shida pale
maji yaende, manake hii ni disaster. Hii si urongo. Maji kukaa ndani ya nyumba miezi miwili, this is too much. Kitu anachongangana ni kuvuta maji. Lakini kuvuta maji si suluhisho. Suluhisho kutengeneza hizi mitaro ambazo ziko hapa kutoka ziwani mpaka Makupa. Waliweka magunia, kila shimo waliweka magunia. Paka sasa hivi hatujui tutaelekea wapi. Yo makende manyalora koregi midhierone gikoni en yao odundu mag tero pi masani odinore ma ok temo ywayo pigno gi pump kaka gitimo sani. Mpaka hadi sasa sisi watoto wetu hawezi kwenda skuli, vitabu vyao vyote viliharibika kwenye maji, nguo zote, kila kitu. Yani tuko tu kama vile ulivyotuona tu tumesimama hapa. Tupate permanent solution. Hapa ziwani shida ni ile ile. Magonjwa yamezidi. Maji yalikuwa meupe yakageuka kawa green, yakageuka sasa paka yamekuwa black. Tuolo marchegni dwechario sani ute manie gwengni maziwani osedongunda bangwegi pidaro. Giywak ne tend kaunti ma Mombasa mondo mi oketie chenro makare mar neno ni igero odundu mag tero pitaka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Rojane weche mag ohala ni tulo ne omuoche apise kambi mar keyo pi Mabusia Water and Sewerage Services Company Buwasco e boma ma Busia bang' jotich loro apise kambino kagiguro musumale dhot ewi mano magiwacho ni en deko mar osach gi kuom thuolo moyo dweche 10. Jotijego mayae gwenge Buora e kaunti ma Busia manopong' kod ichwang' nosingo dhi mbele gi balo gi kambino nyaka chieng' winj ywakgi. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. The point is, okay, listen, ngojea kwanza. Ne en ywaruok manomuoche kind jotije maromo 80 mag kambi KOP e kaunti ma Busia mong'ere kaka Busia Water and Sewage Services Company Buwasco kaging'ure wi rem chulo sach gi kuom kinde malach. Mimi kilio changu ni kulipwa haki yetu ambayo tumefanyia kazi. Halafu at least hata wakiongea kuwe na kuongea kusema ni nini inatusumbua, kwa sababu hata wenye tuko nao hawatuambii tumefika hapa kwa sababu gani. Hii kampuni si ati imeanza jana, hii kampuni ilianza muda wa nyuma huko. La ilipokuja huku ilikuja kwamba watu wa Busia tujitegemee, tujisaidie wenyewe. Na sisi tulichukuliwa na county government ya Busia ya kwamba hawataki kushare mambo yao na Kakamega. Jotijego wacho ni onge mar piem ko kuom gwenge ma Busia kuom thuolo mohodwe cha uchiel ikelo gi gop stima makambi no ntiere godo gi onge mar yedhe ma ithiedho godo pi monjo bedni keyo ne jopiny. Until nafikiri mwaka jana katikati hapo wakati ownership ili change, hii kampuni imekuwa semi-autonomous. Kumaanisha ya kwamba hii mishahara hatulipi na kaunti, tunajitafutia wenyewe. Jatan migao mar pie kaunti ma Busia Andrew Meso oyango midhiero ma okwako kambino kowacho ni jotijego ntiere kod ratiro mar ng'anyo. Buwasco as a company has been having financial challenges for a period of time, for a longer period, 3-4 years. We are setting up, we have come up with a board. To the employees, we are going to meet with your senior management, the MD and the management, together with the board, and we put in place, we apologize first of all. It is true that we owe you money, but we have a strategy. We will communicate to your leadership this afternoon, and we request that after this engagement, after we make that commitment, please come back. We need your services. Jotijego to ramoni ok gibedo ketich nyaka chieng' winj wakgi kendo chulgi osachgi kapise Buwasco to koro dongunda e odiochienge mar 2 kawuono. Lydia Okio, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi moro machuok wadogo to wachako gi weche mag tuke taneno kuoro ote magu kaendi makamu kani Kisumo kanyo wacho ni jatend piny oromo gi doho head on koro nego kiko complain ne wach doho ema ne oyiere. Secondary schools ma Kisumu East constituency, Orongo, Nyalonya, Nyamasaria, Dr. Logumbi, Kibos, Kasagamo, Buolo, Angira, Got Nyabondo plus others okodhi maber e pinj. Wacho ni ng'ato osebedo ka en MP higni 17 to performance mar national examination to onge. Ruto gi lange tich otamo, miriambo gi mibadhi ema ging'eny godo. Akwayo ni Raila kik wegi gidhi ahinya, wan jopiny ema wahinyore. Ma Fred Osuru kania Dandora. Bas wadugu bang' dakika matin gi weche mag tuke.
Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenya the entertainer. Kaka pile nya para mogejo wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Niazi? What's up? Nataka fit through 2000. Sawa. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Yes. Aje? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Tanti. Karibu. Shosho. Chiko. Nipotea. Angalia hapo kwa buchari kanjia kako hapo. Oh. Rudishiwa transaction fee kama airtime kila mara unapo-withdraw Airtel Money. Airtel Money makes your life kidogo better. Donjare weche mag tuke ni tuke mag golf mag nyiri Magical Kenya dhi timore kendo Vipingo Ridge kaunti ma Kilifi. Maendi tielo mar adek mag tuke go mayande ositugi e higa mar 2019, 2022 kod 2023. Tuke gi dhi timore motelo ne tuke mag Ladies European Tour. Jotuk golf ma kwan gi romo 108 dhi yuore tuke go.